Junet Sheikh Mohamed, jaod bura ma Suna East kar loso e romo mane obedo nyoro e kaunti ma Kisii. Chien kacha Gavana James Bob Agri Orengo, a walking constitution. Owuoyo Fred, iwinjo mage mendni demokrasia kaka Senior J Bonyo ne wache cha chal ka gima oringe reru mopogore gi jowetegi mawuok e piny Luo. Dhi bedo nade mbele ka? Dwa gore, gwere to dhi. Gwere to dhi. Ok apar ni nitie gima dhi gwere e ODM ka ahinya. Mak mana ni paro ema nyalo biro bedo mopogore. Nikech ODM ok apar ni obarore gi e diere. A bed ni ODM obarore gi e diere ma kweth mag jotende madongo ne loso gi paro mopogore to mano e nyalo miyo ODM kibaji nikech wan ok wan jo ODM wawacho pile to wa jo Kenya kendo wa joluo nikech gik matimore wan be waneno mana kaka jomodong' be neno be samoro waneno gi gi wang' mar fwambo mana kaka Ajay wacho nitiere seche moko ma wayudie weche moko ma be timore ei party ma ok wanyal wacho ka e nikech moko gintiere ok gimoro amora nitie gi kama iwachie gima nitiere ka en ni kithni to pod biro bedo nikech gima duong' mantiere ka en interest Sifuna gorengo gi joge ma ok adwa wuoyo kuom gi, gi babu ahinya bende nigi interest margi koro ging'iyo ni to kanye ma gibiro yudie gima gidwaro samoro ka gineno kae ka gidong' e ODM kae to gima gidwaro ok ginyal yudo to giseng'ado ma giyudo yo ma ginyalo yudo godo gino en ratiro margi kendo en demokrasia margi mondo mi Babu Owino gilange giwach kaka gidwaro no maparo ni king'iyo maber gi kaka gibiro to ok apar ni biro kawo ndalo mathoth tibiro parona ka ka samoro Orengo gi Babu Owino gi Sifuna gi kwethno ok olando party gi machiegni nikech kaka gini dhini to chunygi onge ka ma bende en ratiro margi samoro Orengo nyalo biro bedo jatendgi kata ng'ama biro bedo jatendgi man to gin ema ging'eyo ma mano bende katiba omiyogi thuolo e ber mar katiba ma wan godo ni ni ok ochuno ni nyaka tieli kae mak mana ni gima adwa medo wacho kae en ne ODM kech ok wan wan ka mar pako ng'ato wasewacho gima dhi Dr. Oburu nigi tich mapek.